nitiere wach moro mane e wach dala ka. Jaduong' ogoyo dalane, en gi dala. Nitiere gimoro miluongo ni loch dhako. Paro ni kawacho ni loch dhako ti ng'ama jaduong' ing'eyo. Nitie gimiluongo ni loch dhako. Loch dhako otele dalani ma dhako seche moko lwete mor to en gi oko, to owe jaduong' e dala, jaduong' no osegoyo ne dala. Owinjo aling' ni nitiere kendo kara jaduong' ni dwa medo ne nyieke. Ni nyieke moro winjo ga ka limbo e dala ka. Koro ng'ama miyo en ye mokawo jukumu ni to kara mae akonyo to ok ne. Koro loch dhako. Okawo ot mano jaduong' ogero ne cha, en wuon ye ma koro muko. Kech kinde machon nawinjo ni jaduong' komuko ne dhako ot to chal ng'at moriembo chuth. Mano nitiere mana dhuch moro. To koro gini otimore ma loch dhako ema koro telo kae, ma loch dhako ema omuko ot ma jaduong' ogero ne. Man go wach ma kotimore tiloso nade? Dhako ni samo biro muko odni, kane jodala nitie to nonego tame. Obiro donjo muko nang'o? Odonjo no en gang'o modwa muko ot. Ka ber to samo biro nodwa muko ot, to jodala no tame ni ot okimuki kija ati aya. Oramo ni pesa te mane notimre kae en gigo en mane noloso. Loch dhako dala en ye gimoro amora. Omuki. Komuke. Niero muke. Okato ode ni, to mano nyocha ode. Ambe chiega mayudo ni, agero ne jikonde moro kanyo. Koro muka mano samo muke no, mano dhi chuth. Oriembore chuth. Mano oriembore chuth. Igen ni chiegi mo nitie, makata ka in gi yawuote. Emomiyo ka yawuote nitie to kiyiene ogol omuko odno. Obedo lweny makata jogweng' bire, makata kodhi to dhi adhiya to we kanyo. Nikech mane ot ma yawuote gi biro timo kata nyige gi konyuom to ji dhi budhego. Koro kiwene thuolo muko odno. Kata oloyi machalo nade, luongie jogweng'. Jogweng' obi ogone ludh rach, kodhi to dhi adhiya. Kodhi dhako mosemuko ode kama, odhi kumodhi mbele kocha gi chik moro nitiere motwe kose mbele kocha, koro kata oyudo dichuo moro to kendo gero ne agera ot kose nyaka nitiere dhoch moko kata minyasi moko kata chike moko ma koro pod odino ne kata omake. Ing'eyo ni seche motimo magugu dala ni, magugu choluwe, samo dhi ma ng'ato kindi, kodwa nodagi, to ochung' ne joka e ler. An kuma nogedna, an ema nadhi amuko ot e dala no. Mano joka ok nyal yiene. Modonj dala cha magedne dala no. Jogo ok nyal yiene no. Setimo magugu kucho, ochalo ng'amo nego chuore. Ng'amo se nego dichuo koro ok bi gedne ka, nekech obiro